Aeto nitie gimoro kanyo manyocha wawe 2023 but wadonjo kode 2024. M-Pesa messages. Mama. To en ang'o mamit kata maber e piny kama Nyasaye noloso maingo M-Pesa message? Ere. Pimanegi gimoro amora, pedhanegi gimoro amora piny maber ni mogik kata mamit ni mogik makineno tiwinjo ka pachi duogo kata chunyi duogo. Maingo M-Pesa message. Omera bing'e kaka M-Pesa message nyalo chenjo pach ng'ato miduogo yudo ka ng'at manyiewo wero dugo koro dwani mondo mi obed gi pache moro. Kata mana mzazi, sing'eni nitie seche moko ma mzazi wako wacho ni en okia tije mag teknoloji ko. In miset ne toje go, kia itimri nade simu, iset ne alarm, isomne message moko joko apire. Simu masamoro ine manie pike e gine fuleza minene ka mar sirikal kigocho to kimak simu no. M-Pesa message koro thego mera miduogi winjo ka koro dayo dhi okaw simbe koro nindo mae kamis. Simu koro nindo mabor ma simu idwa nolor sa te. Iyawe mana ka ji ochopo tie M-Pesa ka agent. Wera M-Pesa message ni aneno ni kata nikech ji ohero M-Pesa message zaidi. Kanyo monego bed min messages moko mineni ioro mok chop ne ga ji miwinjo kia ni message moro ni iwinjo ni jathum moro ogolo message. Mago message monego pik e M-Pesa message te. Nikech kanyo message headquarter mag messages. Kata Nyasaye kadwa oro wach message moro e piny to jomake. To kawacho na wuondo mano bariambo.